Erokamano Nyakris. Gimane josiasa paro ni kao pat jopiny with choko jalup jatend piny Rigathi Gachagua nolokore thuolo mar jokenya seyo jotendgi kuom rem mar timo tich manoyiernegi. Jokenya mathoth manochope kuonde chiwo pachgi olero ni jokenya ni kod weche madito masani miyo gi wich bar kamoting'o kuma manyien mar thieth Social Health Authority, chenro mag siro somo e mbalariany, uso paw ndeke ma Jomo Kenyatta ne kambi mar Adani e kind weche mamoko. Jokenya mathoth nochope kuonde chung' od buche mano bagi e chenro mar kao pach oganda e with choko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ataro mar kaka ne josiasa pare, moko kuom oganda manochope kuonde chiwo paro ne ni kod chenro mopogore kod wach mar golo Gachagua e telo. Ne gichopo mar soko wang' jotelo magilero ni oserem tiyo tich madito mane jopiny oro gitime od bura. Leaders wuok oko tero motion e parliament gimoko ojali kata maslahi mar jakenya. Wan kaka Kisumu East wadwaro ni chiemo obed makare e piny Kenya. Wadani bech mogo dok piny. Wan kaka Kisumu East wadani weche mag somo masani tagowa. Ntindwa ng'eny gi nitie mokalo madhi university. Ok ginyal yudo thuolo makare e weche mag kata mana mar help. Kata help applications. Hawafanyi maendeleo kazi yao kwenda kwa bunge kutuambia wanataka kuimpeach Gachagua. Kama tunachagua kuimpeach Gachagua, waendelee kuimpeach Gachagua huko kwa bunge huko. Hapo asirudi basi. Jopiny seyo jotelo magiwacho ni hinyo ruyo kendo kalo chike mamorogi to kochopo e chenro makonyo jopiny to onge gima gitime. Leo kumekumbuka mayuni, kumekumbuka wananchi kwa sababu mko na mashida zenu. Ingekuwa si impeachment, hamungeita watu huku. Hatungeitwa leo. Najua mko na shida, najua mko na shida, kumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia. E okang' machielo bende rowere mag Gen Z ne ochako nyiedhore oko kagilero ni wigi ok owil kod telo marach ma piny Kenya sani ni godo moketo chumi kama rach kendo tuono gi thuolo mag tije. I feel so much pained because my parents spent all their time to take me to school and I did graduate. Up to now I have turned to be a turn boy. And it's because of the shambolic kind of governance that this country has done. Sisi kama wanarika na Wakenya si mambo ya kuimpeach kiongozi. Mambo yanatusumbua zaidi, tunatujua vijana tutapata kazi aje, tujue mambo ya uchumi wetu, tujue mambo ya ndani hii tunaambiwa, sio kuficha mambo kuleta mambo ya impeachment. Achiel kuom gikruok maduong' mathoth jokenya oyuago en okumba manyien mar thieth mar Social Health Authority masani osekelo chandruok maduong' ne jotuo. Sani jowa ma jo Kisumu East ng'enygi are confused e weche mag NHIF gi SHA. Kendo wan gi wasi ni wan kaka Kisumu County wanokwarwako wach mar SHA. Saa hizi kuna maneno ya NHIF hospital, kuna maneno kutoka kwa SHA, atunaenda SHA ukiactivate unaambiwa umekuwa successful lakini upati dawa. Mimi ningependa niseme hii. Sisi kama BWDs tukiwa crown tuko na vita ya emergencies, hata kama ni gari ya kusaidia kwa upande ya registration, kwa upande ya assessment. Sasa ikikuja kama hata hospitali saa hizi watu wanahangaika madawa. Jopiny dwaro ni serikali oket maino mare e weche masani luoro uso kambi mar ndeke ma JKIA ne kambi mar piny India mar Adani. Mnaona Adani imeuzwa. Haya, inachi imeenda kwa Adani, NHIF imeenda, watu wanaenda kukufa, inaenda kwa Amaco, which is ambaye ni kampuni ya Ruto vile mnajua. In fact, Kenya tunaelekea mahali mbaya, na mimi nasema kwa Kenya wenzetu tuwe pamoja, kama wanaenda waende wote. Sirikal Ruto yudo seyo kuom jwang'o sigo manoketo ne jopiny kinde manomanyo ombulu kendo lao mana gik makonyo jotelo kendgi. I don't see the reason why currently you are prioritizing it as an agenda. So Rais, call your house in order, kaa chini na both the three arms of the government, reflect on the manifesto you sold to the Kenyans. Kama ni mambo hii, kama mulisema barabara, concentrate on constructing new roads, hivyo. Hii serikali imefanya kazi more than two years. Na tuoni kenye mlitupea kama ahadi, hakuna yenye mmetimiza. So hii vitu mnatulevea, hatuoni umuhimu wake kama sisi vijana. Mlituambia mnatupea kazi zenye hamjai tupea na hatuoni kama mnatupea. And mostly watu wa Nyamira kwa hizi nafasi ambazo mmepeana kwa serikali, hatuoni mtu wetu kutoka Nyamira ambaye mmepea. Viongozi ambao wamekuwa wamesaliti wa Kenya sana. Ile mambo ya Vision 2030 hakuna mtu anaongea mambo ya Vision 2030. Mambo ya elimu imeharibika, mambo ya afya imeharibika.
tok golo pachgi, jopiny ni kod geno ni ote margi ma kawuono chopo kare e it jotelo ma pacho ka ma gidwaro ni oket maino margi e bero chenro mabiro gero ochumi kod ngima jopiny.